IHRC wadhie mano motenre kod wechego mag siasa. Johera mag Azimio la umoja e gwenge ma opogore e pacho ka nodhi nyime kod ng'anyo margi ka giseyo piny owacho kuom pek mar ngima kod midhiero mamoko ma okwako piny Kenya. Kaunti ma Migori ng'anyo ma kamano nobagi ka bang'e to winjruok obedo mano mar chunge nyaka tich abich kaluwore gi romo mar Elreb machakore kiny kaka Jojuma leronwa. Ng'anyo ni mani obagi counties mopogore ma oting'o county ni ma Migori kod county no ma Nyandarua kod joherego mag Azimio la umoja ma bende ywago pek mar ngima obiro mana bang' ndalo machuo bang' riwruogno mar siasa mar Azimio la umoja ne kwayo joheragi mondo koro wuog oko kendo donje ng'anyo nyaka koro chieng' piny owacho chop dwaro margi. Okwanyal bedo kech e piny ma wan wawegi wane mwaloso piny monywolwa tinyalo sandwa mwan kech. Hatutaki maskari, tunajilinda wenyewe. Tumeumia sana. In fact tangu Ruto achukue hii kiti uongozi ya president, maumivu ndio imekuwa mengi. Mheshimiwa Ruto alisema akiweka Biblia chini unga inaanguka, gazi inaanguka, petroli inaanguka. Lakini baada ya siku 100 kuisha akasema apewe mwaka moja. Kwa hivyo tumeona hii serikali ni serikali ya vitandawiri. Chienrogo mag wuoth kaachiel kod ohala ne ombemore piny e bombe mopogore karwe kod ng'anyo ni. Aliahidi ati akikaria kiti kila kitu itashuka. Saa hizi hakuna kitu inashuka, ili hali inapanda. Tumeumia kabisa kama Wakenya. Yeye alisema gasi itaanguka. Swali langu ni gasi ikishuka tutaekelea maji tupea watoto wakunywa ama tutapika nini? Nakakarango wauoke ndo mato manachakruok wabiro State House nikech wanjo Migoro kwa luor. Joherago mag Azimio ne oramo ni gibiro dhi nyime kod ng'anyo margi nyaka chieng' piny owacho chop dwaro margi. Sasa tumeanza maandamano rasmi chini ya kiongozi wetu Honorable Raila Odinga. Tunafanya maandamano Nyandarua kaunti yote mzima mpaka serikali isikize mambo yale mwananchi anataka itimie. Bang' bedo kod ng'anyo dichieng' ma kawuono, joherago mag Azimio la umoja e kaunti ni ma Migori ka otel kod jotelo e duombono mar ODM ne olando ni koro gichungo ng'anyo ni nyaka tarik 17 mar dweni mondo gichiw thuolo ne romo mar counties 14 e bor riwruokno ma ong'ere kaka Lake Region Economic Block machakore kaunti ma Migori odiochieng' makiny. Pana marwa Dr. Chila yako en gi welo nyaka wamiye nafas mondo wende obi mondo mi owuo gi wende yo maber. Wan gi welo mabiro. This is an opportunity mabiro kama na dichiel. Next year pod obro dhi kama chielo. Muwa winjore ni wada hold on sani mondo wendo obi. Adier ni kaka jo Migori wasebedo winjruok. Wasebedo winjruok ni chenro mar maandamano luwore gi chenro ma wan go mar dongruok ma Migori. Adwa kwayo yawa ma nitiere i Migori County ma koro ong'anyo ni mondo ging'any gi kwe ka ging'eyo ni ng'anyo en ratiro mar ji duto to mana ka en ng'anyo motim gi kwe ma ok nyal chwanyo ji ma ok nyal chwanyo ng'ata. Kwa mfano nitiere ng'ato manyalo bedo gi jatuo e osiptal tidino barabara kaka neno jomoko dino barabara. Jatuo no nyalo bedo in, onyalo bedo watni, onyalo bedo ng'ata. Joheragi mag Azimio e kaunti ma Migori kata kamano ramo ni bang' tieko romo machal kod mae to gibodho nyime kod ng'anyo margi. Jojuma, Ramogi TV, Migori. Kama chelo nyakora Mgajwang